Onge ja Kenya mora mibiro geng'ne kao hola mar Hustler Fund tok luwore kod chike madwarore mag timo hola ma kamano. Jatend piny William Ruto wacho ni omenda ni osekonyo oganda jo Kenya yaro ohala magi kendo kelo yuto ne agulu mar piny owacho. Hilda Obuya nigi ler mathoth. Kolose nyasi madhialo higni ariyo nyaka ne omenda mar hola mar Hustler Fund sidhi ayanga e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto lero ni omenda ni osekonyo yore mopogore opogore, kowacho ni kao omenda kuwuok e Hustler Fund timore kind jo Kenya giwegi maonge luwo chike matek e kinde mag timo hola. Hapa hakuna Mkenya atakuwa blacklisted. Sisi tulisema kublacklist Mkenya ni blacklisting a Kenyan actually condemns them to a situation where they cannot help themselves. Hustler Fund is structured so that it assists in repairing the credit worthiness of every citizen. Jatend piny osingo ne jogo matimo hola kendo duogogi e wang' sani sirikal biro yangogi kendo miyogi lipode maber ne aguche mopogore opogore mag timo hola e pacho ka. Jatend piny nomedo wacho ni oganda jo Kenya maromo 1.5 omenda gi mag hola biro idho kochakore odiochieng' ma kawuono. In this second anniversary, we are introducing another product, and that product is the bridging loan that will now enable every borrower in the Hustler Fund ecosystem, the good borrowers, will be able to triple their credit limits. Those who are at 50,000 can now move to 150,000. Those who are at 5,000, they will move to 15,000. There will be others who will be able to double their credit limits because of their behavior. There will be others who will add by 1.5%. There will be others who will not add any because they have not performed well. Nyasi ni madhialo higni ariyo mar aguch Hustler Fund noyuore kod jotelo mopogore opogore koting'o jatend migao mar Saga kod ohendni matindo Wycliffe Oparanya e twak mare nokwayo oganda jo Kenya mondo mi otim hola kendo nene oduokogi e wang' saa mowinjore mondo mi jo Kenya mamoko thuolo mar kao hola. Umeona hii ni kitu mzuri, sio? Hii ni kitu mzuri, inasaidia watu wetu. Kwa hivyo kama wewe umekopa, hata umeona ule alikuwa hapa alikuwa anaomba, ameomba kwa Mwenyezi Mungu mlipe. Mukilipa na wale wengine watafaidika. Moko kuom jo Kenya mane oyuore nyasi ni bende nochiwo neno margi e yono ma hola mar Hustler Fund osekonyogi e timo ohelni magi. Nilipochukua hiyo pesa niliweza kutumia kwa biashara yangu, ninaeka naongeza stock, narudi tena ninalipa, nachukua tena hivyo kwa muda mfupi kama miezi 6. Niko na biashara yangu ya kuuza madawa ya kilimo. Nikasema hiyo limit ya 1,500 inaweza nunua hata pisi 2 ama pisi 3. Nyasi makama timore kinde ma oganda jo Kenya madiro 7 rwake CRB gino mageng'o gi yudo hola moramora e pacho ka. Ka jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo maneno ni nyinge gi ogole CRB kendo keto kenge mabiro konyogi e chudo. Tulikuwa na Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wameingizwa ndani ya CRB na walikuwa wamesemekana hawa watu hawawezi kukopeshwa pesa mahali popote, na hawa Wakenya milioni 7 tutawaondoa kutoka CRB na tutaweka mpango ambayo wataweza kuredeem their credit rating arrangement. Hilda Obuya, Ramogi TV. Erokamano Hilda Obuya kuom lipode no. Kawadhi nyime, piny owacho koro yawo ayanga kuonde tiegruok e yor